makedo ne ratiro ma jopuonj KUPPET oseo duol mochune ndiko jopuonje TSC kuom rem tiyo gi chik mane jatend piny William Ruto golo ma chwalo jopuonj gana 50 e lemo mamalo. Owacho ni duolno nogolo nyinge jopuonj gana 34 kende. Omiyo gichiwo ndalo 7 ne TSC mondo oketie tim kaka jatend piny nowacho, ma kaok kamano to gibiro kawo ndamo machielo. Wan kaka jopuonj kaka KUPPET ok wamor gi atua ma Teacher Service Commission okawo mar lando tije 34 kende. To kane wadhi State House September 13 higa mokalo, ne wawuoyo gi president kendo president noyie ni jopuonj onego bed ni miyo chances 50,000. Koro wadwaro ni mondo Teacher Service Commission oland 50,000 mano sirikal owachono mondo miwa promotion go. Mar ariyo, wan kod ywak ni sikunde wa mang'eny nigi jopuonj ma act, to moko bende nitiere gi act ka gine D2 mano for senior schools. D2 go onego bed ni miyo gi promotion. Moko se serve kaka D2 for 3 years. Migi D3 mondo gibed substantively appointed gidhi e skunde go, kar keto ni lando mana chances matin. Mar adek en ni special needs teachers e piny ma Kenya te omigi mana chances 20 kende. Manendo tin ahinya. Onego bed ni ne imiyo gi chance mang'eny mondo gimbe gimigi thuolono. To promotion ma bende imiyo special needs teachers gin promotion matin. Onego bed ni chik mar promotion miyo gi 5%. To chances molandi onge adieri mwang'eyo ni jopuonj ibiro mi 5% mag promotion mobedo landigo.